tiyo gi yedhe makech mamero ji kaachiel koda kata mana timbe mag maundu ma vijende thothne donje nikech thothne winjo kanyo kiwacho ni deal koda vijana. Erokamano. Kachako gi weche mag pillars mwatiyogo mokwongo en gimiluongo ni awareness, creating gimiluongo na awakeness, chiewo. Bedo ng'at mochiewo mong'ere ni an kaka Walter Okello an ng'a. Onyuola kanye, what is my background, to what does it mean for me, and adwa dhi kanye. So we create that consciousness. Some say create that consciousness to ipuonjo ng'ato risks monyalo face gi kaka onyalo kedo gi gigo mondo dhi mbele. Eye kanyo kore mimiye ng'ato jip mar mental health, eye kanyo mikete akwede mag weche mag drug abuse. Weche mag sexual and reproductive health ipuonjogi. Kata manyocha wane pap kucha nwakelo an expert mondo puonj je weche makamago. To king'iyo kata mana website wa, ibodo ka osiko wa organize gik miluongo ni webinars. Wakelo experts mopogre opogre, kendo most of our webinars ponga to capacity at any given time. Nikech wakelo mentors kendo wakelo experts ma credible in the different areas. Watimo weche mag career guidance and counseling, watimo weche mag sports mentorship, watimo weche mag entrepreneurship. Mondo kain kijana ma is interested in business, to watimo mondo wapuonji ni what are the business opportunities. Wamor sani waneno ka government okelo wach mar nyota as a program. But one our view eneni kwanyal identify jogo mar already doing something, timiyo gi tiegruok, iketo gi motegno, to then ginyalo mako lwet jok moko to gidhi mbele. Nikech kiketo ni ji tedwa no chak from scratch, to samoro wanyalo bedo ni was spread too thin. So one gi testimonies mag jogo ma wase konyo in terms of skill development, in terms of capacity building, work from one step mane gintie mar ohala, one step mane gintie mar sportsmanship, one step mane gintie mar emotional capacity, mosudo modhi mbele. Kendo wan gi a database ma keeps growing, wan gi WhatsApp group marwa makidhi to wan gi over 1000 vijana ma we engage daily, exchanging ideas, supporting each other, mondo bedni our tomorrow is better. Okay. Yeah. Ibiro do ka samoro maybe gimomiyo na penji wach mar weche mag somo en gino endo ma iwacho ni samoro somo nigi teko nyalo konyo ngima ng'at makiny. To thothne ibiro do ni samoro county ma Siaya kuom ranyisi wakiewo koda dho nam, tie kuonde moko mantie dho nam ma bende ji kunyo donjo e weche go mag rech, lupo, kaachiel koda kata mana dhi e weche mag kunyo goldi, kata mana samoro kunyo kuoyo ma iwacho ni child labor. Nyathi dhi kucho chonde, samoro ng'ato tieko form 4 to neno ni kanye mochomo, kata samoro ng'ato owe school o drop out kata class 8 kata mana form 1 to mane kamo chomo. Ere guidance ma samoro uketo mar neno ni samoro ung'iyo uketo ng'ato kata kijana obedo koda ngima mabiro nyime komakore koda chikruok gi school tir. Erokamano Solomon. Amor ni iguzia weche mag the lake region and economy marwa mar dho nam. Kendo gweng'wa kocha, the whole of Nyanza, wan gi the lake economy across our 4 counties. It is a good thing, but samoro bende en gi challenges aina mewachogo ni nikech nam samoro bedo ga machiegni as an immediate economic area. Jomoko samoro bedo ni koro kodhi school mondo gidhi gi makrech, which is a form of child labor. Bende samoro bende ena gima distract ng'ato. One, watemo enhance awareness. Again, achiel kuom gigo machandoga vijana Solomon kiwuoyogo, to ng'ato wacho ni kata kadhi school to tich onge. There is that negative perception out of desperation. To bendo kanyalo wacho ni en gima onge kumo ae. Nikech kidhi okoka, statistics is real. I have many friends Moses Somo mo graduate. Now Erika through this mentorship program who change that mentality ne ng'ato. Mondo miong'e ni kosomo to dhi yudo tich. 2 things. One, watemo create forum mag connections, mag yudo teach as much as we can. Ma watemo through working with experts mondo wayud adverts, opportunities kumantie to we expose gi mondo bed ginyalo apply from time to time. But number 2, we keep encouraging jawani kata matin kuma intiere no. Inyalo chako as you wait, so that kik bed ni in desperate ni gokinyi kichiew to onge kumidhiye. Wa encourage wani kata kapo ni nyalo chako kata mana farming, kinyalo chako innovation moro matin, to kapo ni tie wan kaka wanyalo jiwo to wajiwo, so that gimotemo encourage wa kabisa ni kik get to a point of desperation and destitution. Okay. Makoro ifil ni koro ionge nyali dwa give up.
to nikech wang'ene joma tindo kobet chiewo gokinyi onge kuma idhiye, onge yuto ni moro, ok inyal ng'iewo airtime, ok inyal ng'iewo giri moro matin, tiyudo ka pek bede chunygi kabisa. So wa encourage gi ni kizungu wacho ni suffering maybe for a moment, but definitely don't bro beti. So wamedo jiwo bende our systems, our leadership ni watem as much as possible mondo waya opportunities manyalo create jobs ne vijana through practical interventions mantie e weche mag maendeleo. Okay, ahinya weche mag nyithindo manyiri mabende gin vijende bedo ka samoro thothne iwacho ga ni samoro nyako nyalo bedo e point moro nikech weche mag poverty kata bedo makoso maonge kod gimoro. Gin jogo e koma samoro ng'ato dhi kateria to dwaro kata mana towels geki, sanitary towels kod kata mana gik moko ma samoro onyalo konyore godo. Magi gik ma ka